By the way, sani koponi akoni ni ange jama maber kabisa ma kumiring to ipik man immediately. Dongi kao? Akao. Mana kao. Idwa trend. Jathum mane ma ineno ki ilura ahinya like mineno ka duong' malo kacha. Koro king'iyo an jothumbe to madongo tie jothumbe ariyo maluoro. King'iyo aluoro Prince Indah gi Odongo Swag. Lakini king'iyo jothumbe gi te ng'ama ahero ma king'iyo wende maga chalo madhi gi meke. En Anko Eddie. Oh, Anko Eddie. Kich en maneno ga kowero wende ma sama ok abet aneno ni ng'ani nyalo wero gimoro ma at least nyalo miya puonj. Tang'o miyo ka Anko Eddie yero wende ne kendo iwacho ni wende ne dhi gi magi. Ang'o miyo pod ichako iluoro Odongo Swag gi Prince Indah koso gin iluoro gi yo man? King'iyo Prince Indah kwa piny nyaka ng'e Prince Indah thum. Awinjo ka dhano koni Prince Indah nigi ring, Prince Indah morwako papati e ring. Koro luore ngene kisedhir ng'ama nigi power moingi. Ng'ama nigi power mar ring. Ng'acha nyalo duoki chien. To Dongo Prince Indah ti luor nikech ring. Dongo. To Dongo. Koro king'iyo Dongo. Odongo en ng'ama sedhi nyaka live band mare mogoyo. To Dongo king'iyo different ma ikindgi gi Prince Indah. Prince Indah ng'eni bere thum migole studio. To king'iyo Dongo bere live band. Koro Dongo gimomiyo aluore live band. King'iyo Dongo kaka Odongo chako, Odongo nowuok ir ng'ato no Sama Uda Puoche. Sama Uda Puoche en jagweng'wa kocha. Nowuok ir ng'ato Sama go thum. Sama en ajuogo, Sama momiyo Odongo ng'ere. Mane momine na thumbe ne oywake kaja malit kabisa. King'iyo nitie thume moro oywake mar kifo. Koro mane momiyo ineno ka ng'eny thumbe ne oywake ga malit kuom Osama. Bang' Osama tho, chako dok ir ng'ato ni Pati Uda Chulo. Mano bajuoga. Mano koro sani ajuoga ma koro ang'eyo. Pati Uda Chulo. Pati Uda Chulo no be ng'ama serious. Pati Uda Chulo kidhire obro kuongo penji ni gima kama igombo time. Idwa ni time kosidwa temo. Kich en maka chako thum to kuongo gocho no kona ni kijana thum mine ni donje no. Dwa ni mondi kuongi bibed koda piny munda nyisi gik monegi tim. Kore mamanyo Uda Chulo to akona ni winjo no Sama tho. To koro ng'ama wang' ni dwa thiedho jothumbe to en ng'a. Nyisa ni kik iluor ka pod antie tabro konyou. Koro gisani en ma wajni sani okonyo jothumbe mang'eny. Ok na jothumbe mang'eny to in. Koro namba ne wanyalo goyo kate kamera ka. To kaw simu, miya uzimba. Iluongo ni Uda Chulo. Iluongo ni Uda Chulo. Hello Jatel. Hey. An iluonga no Mari. Hey. Namba ni no miya go siepna moro. Hey. Oriso. Hey. To wacho na ne anyalo yudo konyruok an msani. Hey. Atie field mar Ohangla kaendi. Koro ing'eni nitie jok moko machamo pesa ji to ok gitim. Koro ma jamani ukona ni en gi ng'ate moro. Ma bende osekonyo kata mana jothumbe moko. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno ko kuo kuomi matiende ni onge. Isebe.
ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, jo-ajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom jo-Angla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Erokamano Nyakwamogi, en odiochieng' machielo kendo ma wan gi Wuoda Simbo ndani ya nyumba. Podi med parni ni ma en Game Changers la Kisama. Kuma bende chiemo mite seriously. Kidwa chiemo mamit mokalo tibiro Game Changers. Ing'ama nigi nyadende moro, iwacho ni awa Nairobi ka ng'ama nyalo hosta Big Game Changers Lounge kaendi. Wan gi rooms maber kabisa ma nyalo host kata mana ji ang'wen dichiel. Room achiel nikech no kako kete nikech like kichope neno kolose en nyaka gi rooms ariyo room achiel. Yani en room machalo Airbnb. Koro kiyudo thuolo kata in gi wendo moro kata piny olilni, Game Changers Lounge is the best place to be. Bwana Kizungu sani koro chako bet mapek nade yawa. Koso mana nikech koro konga matin mamadhore. Ma Black Label anyway. But poka mera I'm still sober. Denda pudi no meri nacho meri chino jamana mbele chene meneno mbele meyoko. Kawuono wan kaendi kendo wadwa winjo an artist ma wan go kanyo. Bedo koda nyaka watieki ing'e ni en ng'awa endo. Ere kaka wanyalo supporte. Iringi dhi YouTube ne kanyo no endo. Timie subscription because mano e kaka wanyalo konyo wasani magwa. Wan kaka LTN wachungi okang' manyime mar neno ni ng'ata omi opportunity. And that's how we do it, and can do it when we are with you. Nyakwamogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kion komoramora ni mar LTN, Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku, kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN, Luo Trending Nation. Mondi yudisikiza tune mar lweny mare mogo kod Feni Oyugi. D-Star, 812 star, 784 hash. To set lweny mare by Feni Oyugi as you skiza tune, dial star 812 star, 784 hash. Oteni usini kod LTN, Luo Trending Nation. Nyakwamogi wendo mar osedonjo kaka kineno kani ende. Adwa na miye chance mondo mi bende omoswa owulre ni en ng'awa kanyono endo. Nikech kokwa miyo gi platform LTN kaendi to giwacho ni platform koro onge kumidhe migi jatelo. Chori but mesa bwana ichere ai yawa ibet mabor manade. We chor ni gini. Idwa bet mabor ahinya jatego. Mos jopiny. Pinya moso no oyawre uru. Obedo kane ma iluongo no Risura Nyango Magwanga. Gisani tich matiyo. Hago live band. Angla rumba.
Kore thum ka. Pok abudhe thum nyoche kacha yande kachake machiegni. Yani pok ikono joge ni in wuda sembo. Ke ana wuda sembo kolal. Agwengo this wuda jigo. Ma this jagwingi kabisa. Mo this wuda jige mo puonja wach thum. Ma sani en Nairobi kapodu gocho kode. Koro ngene sani abende nyocha bukra na yao band. Ndamenda tayamie. Mwana nyini uona ninyo cha bukra na yao. Wakazi mwana yao band. Ninyo cha bukra na yao band. Ya. Koro yanda yao band. Koro wateme matinti. Yao band ka in Nairobi ka. Banda yao Nairobi ka. Okay. To gimirwa ki wini in rasta. An gi rast matindo tindo. Kidonga inya. Okay. Miya sigandi kaka idonje thum kapoka idonje yao band. Ere kaka ne chako thum like sigandi. Idongo nango, idongo dala, idongo Nairobi ka. Sumbi chalo nango, gima chalo kamano endo nyaka koro iyudori e music profession. Koro an kaka na chako siganda ma thum. Kane pod atina dongo. Kwara nego ga thum nyatiti. Koro kane kwara go thum nyatiti bang'e juogi no chako chanda. Koro bang'e aluongo osiepena gi madhena gini abedo go piny. So ni mama nitie gima chanda. Gima thum mane kwaro go ni aneno ka dwano chier kuoma. Koro mama gini kaka napimo negi gikona ni nyathine ito bende imileri. Koro mano yudo kane pod aja klas 6 gini kama. Koro adhi school ma chope form 1. Ka chope form 1 kar kanye ma koro aneno ka thum chier kuoma kabisa. Thum odagi. Koro ma ka wuok dala chako manyo this wuda jigo. Wege form 1. Kora gocho ni takone ni this adwane mondo abe make bada go thum. This okona ni gisanta Nairobi. Kora kia kaka onyalo rado. Koro bang'e jatelo yai kanyo laid no detho. Akone wawachinia boy atusonge kiki beri kanyo kuwin dhulu. Awo sio mjaluo. Koro bang'e kana loso go dhiso penya ni te thum ang'o minyalo timo. Anyisa ni gima nyalo timo chunya gombo mana wer. Roko nyisa kamano tawuok dala biro Nairobi. Kech king'iyo dala mondo mi ne jothumbe ineno ma odongo swagi ni koro mondo mi chop kumo goche nyaka idonji gi pesa. Koro kabiro Nairobi ayudo kijende matindo kabe go angla Nairobi ka. Ni biro Nairobi. Nairobi ka entie Ankona. Ankona otiyo e bakery. Koro kana bira da kode to nitie kijana mane go thum ma bende ne tiyo kode gi kanyo. To nyisa nitie kijana ma kama go thum dwane ni nene ulosare kode. Koro kijana no ema kana loso go nyisa ni ata go thum abende nyoche kachake. Koro watiyo gi kijana no matin. Kijana no kilung nyinge ya okidwane emie airtime. Kijana niluongo ni Ouma Mugni Janyamasare. Ouma Mugni Janyamasare. Mara nyinge to ungo madongo bwana. Ouma Mugni Janyamasara. Okay. Koro mani atiyo kode matin. Koro naneno ko samoro biro stage samoero kochopo sa chudo bodwani uywaru kode. Ouma mandete omarai. Ouma. Koro bang'e odonjo samoero chudo be. Ouma en ng'ama nyalo biro stage to ko yudo ni isechako thum ego thum dhi mbele maber. To nyisi na duogo. Kako nyisi no nyalo dok ot onindo biro saa 8. Saa 8 ko biro ng'eni time kama koro biro to wer matin. We kwero ma. Ouma na kiber serious ke thum. Ouma. Ene YouTube. Ne wifi chola. Bodo koti.
Ng'amok serious ge thum to podo kanya nyiew ne wifi ne agi. Batang na ne ka wifi urko. Koro bang'e nanyise ni tich ma koidwa ni watino to tekna. Bang'e awuok kuno koro achako pango tich kian. An madhi amanyo tich tanyiso joga ni kawuono wadwa ni wadwa gochuru kama kama. Koro nodhi ochopo a time makwa nikech bama nogoche ne mana kuonga dhi akwaye tich momiwa tich. Kanobiro yudo kwa gocho. Obiro somo waneno konyiero wanyiera to en owuok. Bang'e achaka dhi akwa tich 36 Sivo. Kariobangi. Kanye makoro kanobiro yudo joma tiyogo. Neno ka koro chako luor ni kijana to biro nade ka. Chako wacho weche moko mang'eny ni kia ni wambe nere ni wasedonje ring. Winjo ni sani nitie ring ma yawuoyi donje ka. Oyudo kichapo show. Noyudo ka watue. Bukre ni ati koro ambende chal gi masedonje ring. But na duoke ni aringo benitie kapo ni nondik ni warwako to warwako gi arwaka. By the way, sani koponi akoni ni an gi jama maber kabisa ma komi ring to ipik man immediately. Dongi kao? Akao. Mana kao. Idwa trend. Jathum mane ma ineno ki ilura ahinya like mineno ka duong' malo kacho. Koro king'iyo an jothumbe to madongo tie jothumbe ariyo maluoro. King'iyo aluoro Prince Indago Dongo Swag. Lakini king'iyo jothumbe gi te ng'ama ahero ma king'iyo wende maga chalo madhi gi meke. En Anko Eddie. Anko Eddie. Kich en maneno ga kowero wende ma sama ok abet aneno ni ang'ani nyalo wero gimoro ma at least nyalo miya puonj. Tang'o miyo ka Anko Eddie yero wende ne kendo iwacho ni wende ne dhi gi magi. Ang'o miyo podi chaki luoro Odongo Swag gi Prince Indago koso gini luoro ge yo man. Koro ing'eni e piny ka tie gik moko mag rumas. King'iyo Prince Inda kwa piny nyaka ng'e Prince Inda thum. Awinjo ka dhano koni Prince Inda nigi ring, Prince Inda morwako papati e ring. Koro luore. Koro ing'eni kisedhir ng'ama nigi power moingi. Ng'ama nigi power mar ring. Ng'acha nyalo duoki chien. To Dongo Prince Inda ti luor nikech ring. Dongo. To Dongo. Koro king'iyo Dongo. Odongo en ng'ama sedhi nyaka live band mare mogoyo. To Dongo king'iyo different ma ikindgi gi Prince Inda. Prince Inda ng'eni bere thum migole studio. To king'iyo Dongo bere live band. Koro Dongo gimomiyo aluore live band. King'iyo Dongo kako Dongo chako, Dongo nowuok ir ng'ato no Sama Uda Puoche. Sama Uda Puoche en jagweng'wa kocha. Nowuok ir ng'ato Sama go thum. Sama en ajuogo, Sama momiyo Dongo ng'ere. Mane momine na thumbe ne oywake kaja malit kabisa. King'iyo nitie thume moro oywake mar kifo. Koro mane momiyo ineno ka ng'eny thumbe ne oywake ga malit kuom Osama. Bang' Osama tho, chako dok ir ng'ato ni Pati Uda Chulo. Mano bajuoga. Mano koro sani ajuoga ma koro ang'eyo. Pati Uda Chulo. Pati Uda Chulo no be ng'ama serious. Pati Uda Chulo kidhire obro kuongo penji ni gima kama igombo time. Idwa ni time kosidwa temo. Kich en maka chako thum to kuongo gocho no kona ni kijana thum mine ni donje no. Dwa ni mondi kuongi bibed koda piny mda nyisi gik monegi tim. Koro kanyo luonga nitie show masane, nitie show man go tarik 25. Madhi go Bondo. Tie madhi go Bondo, tie madhi go dala Sembo kanyo. Koro kanyo gigocho na maso show ma onega go Sembo no gin magi organize.
inyisa ni shoma ibire no ok wadwa no ng'ade to wadwa ni wan ma wachuli to wadwa ni gonwa thum kik ibini biro walo koro bang' ka gipimo na kamano nyisogi ni tich tabiro ma 25th onego bed ni adhi goye tidwa dhi goye idwa dhi goye wang'ad kumora penji iwacho ni Osamo Wuod Apuoche ne jakoru dogo aya tiwacho ni in Wuod Asembo to dongo Osamo Wuod Apuoche winjo ni ja Homa Bay County Osama ja Homa Bay lakini king'iyo kuma Osama nodak wan wachako ng'eyo Osama kanodak Apuoche Kapuoyo mano Osama ochako dake koro kanye ma wachako ng'eyo Osama Kapuoyo ni kanye Kapuoyo ni Kiri Tribute Maya School ma okay manyiso ni oja Homa Bay no oja Migori yo Soregene ka but chutho to nodak Korwa Asembo Korwa emodak okay makoni maging'ere go Dongo Swag koro kaka ging'ere go Dongo Swag tano kanyal ng'eyo okay kichwan wachako mana winjo ka Dongo ywakne ni Osama Osama daktari bang'e modogo golo thum mar Sama Doctor ng'amo kwinyo Osama Wuod Apuoche Osama wi mang'ongo ni joma gire chando umanyo Osama Doctor okay to bene yude chance ko Osama poko tho maybe ma igoye kode mbaka matin koro king'eyo Osama kicha wuok dala 2019 ema biro Nairobi koro 2019 kabiro kobudho matin tawinjo no Osama tho koro ko Osama tho Osama nong'ere gi Uda Chulo maluongo nyinge no koro mamanyo Uda Chulo to akona ni winjo no Osama tho to koro ng'ama wang' ni dwa thiedho jothumbe to en ng'a nyisa ni kik iluor ka pod antie tabro konyou koro gisani en ma wajni sani okonyo jothumbe mang'eny jothumbe mang'eny to in koro an king'iyo nyaka nachak thum ng'enyne pok adhi dala kech king'iyo thum magoyago mana thum yawuoyi bi ng'eni sani obiro king'iyo Awiko Undhwe gini Awiko nawinjo ni nyocha odhi okawo pete akia ni pete gi omo gi kanye ma Awiko Undhwe be osekawo mare Awiko Undhwe ba winjo ni nigi pete but dongi inti wacho ni Uda Chulo ni to koro ng'ama osiepi ma in gi namba ni Uda Chulo to koro korwa gi korgi gi kama odake en kama okaidh ka okakaw kata 30 minutes kadhi to kagochi ni Uda Chulo ni kata ka ambo nyalo miya matin adwa tren koso kodwa ni gochene ngene no ingene wan ka idi Jose penja ni mari bwana ere kaka wanyalo chopo mondo loso nikech ng'ata dong kata ini wacho ni kiyudo pete sani tikawo nikech idwa ni make it in music jibo se penja bwana mari ng'ama nyalo loso ni kanyende jomose loso gi kama otwache ni an ng'ane molosa inyalo mana winje thum maybe itiko gi wi inyalo konya gi namba ni koro namba ne to kidwaro ta miya e kamera kaya gonya koro kidwaro e kamera kasto okni somona like in the con dogi kodesi wiketo microphone koche what you kode kon donge if injo na kama jo kamera ok dhi winjo namba ne to agochone koro namba ne wanyalo goyo kata kamera ka to kauzimu miya uzimba ilungu ni Uda Chulo ilungu ni Uda Chulo boy Visikel boy amechoka amekuwa kazi usiku simbe macho ya kamera gima urusimu manigi kanya wadwa ni wakonjo thumbe wage
Wakunu pile pile ni LTN kaindi. Kuma mopande inyenyo elela. Koro arani Number 907 6993 7986 86. Ketika winjam. Hello Jatel. Hey. Ani luonga no mari. Hey. Namba ni no miya go siep na moro. Hey. Oriso. Hey. To wacho na ne anyalo yudo konyruok an msani. Hey. Atiye field moro Angla kaendi. Koro ing'eni nitie jok moko machamo pesa ji to ok gitim. Koro majamani okona ni en gi ng'ate moro. Ma bende osekonyo kata mana jothumbe moko. Donge angi goch na seche moko pod wadich matin. Mano wuda chulo? Wuda chulo be kidwaro tango miya matin mabiro pod adich. But it is possible. Anga nyalo gocho ni bang'e but en gima timore. Koro anga nyalo manyi. Sawa, ang namanyi wakawa ni wuda chulo. Sawa goro kamano. To in ng'awa? Ani lunga ni Cyprian. Cyprian? Sawa goro kamano Jatelo. Sawa. Ai. Daktari Porodej pod ogine oloso achiel ariyo adek but koro pod otimo achiel ariyo adek koro in gi sani onge moro mosegwelni matin nikech mondo mi kata badi ni mine ya kuome chawache ni nitie kaka yudore kata kando mi buru moro matin koro an kako riso ok anyal wacho ni nitie gima setiyogo. Bwana nuadhe mabamu. Bono isinena. Magi makawuna nona koni. Kae ndi wadu wacha dieri ebo miluonge ni LT kata indongi ngewa mokwongo in ngewa kanyo. An kuma ng'eye teaching manotimo interview gi Papati. Ok ni chieng' mokelo wan mwakelo Papati e file. Dogi. Koro ibedo penti kono nikech nitie kaka neno Papati kelo Papati kano inspire ng'ato be bo wacho ni bwana an nanenu ka un goriso. En kamani kaka gigitimore. Koro thum an ajuoga masedhire ti ajuoga achiel makayole. Ajuoga makayole no en mana dhire mokwongo kapok achako wach thum. Koro kana dhire to penja ni to kijana in gadiera maromo nade ni dwa go thum. Anyise ni thum tadwa goyo. To nyisa ni king'iyo jothumbe gi te. Ere jathum idwa ni mondo igo thum ichop kuome. Na nyise ni king'iyo jothumbe gi ng'ama sani malo mawinjre en Prince Inda. Ma ene magombo nago thum achope kiwango ma entie. Bang'e ajuoga nokona ni an pesa to kakaoga. Tija en konyi ka chiemo rakonyi. To imibi duogi go na erokamano. Koro bang' kanokona kamano adhi akawo wik achiel adhire. Kona ni king'iyo wende nigi te. Ere wer ma igombo ni kigolo. Ere wer mineno ka kigolo to nyalo moro jopiny. Akoni king'iyo wende na. Tie wende na ariyo maheroga sana. Tie mar ngima masani. Tie mar Yvonne Nyakowino. In gi thumbe adi sani e YouTube? Sani YouTube nitie thumbe mane wa record lakini okapano seket gi YouTube nikech pok omiya. Na record gi Ngwasi. Okay. But onge miseket e YouTube? Gi santo onge ma pod wasegol. Okay. Koro amonyisa ni thumbe midwa golo gi
adwa ni dhi record thumbe ariyogi to tok kosegolgi tichak iduogi ira. Koro ema bang'e awuok adhi atimo recording mar Yvonne Nyakowino gi Ngima Masani. Koro pok omiya thumbego, nonego bed nadok ire to pok omiya thumbego. Koro gimoro amora ma osemi kata from ng'amwa gochone ni to iwacho ni mwagochone ni iluongo ni? Mani iluongo ni Wuda Chulo Dokta. Wuda Chulo Dokta. Onge moro amora ma kata Wuda Chulo osemi? Koro Wuda Chulo king'iyo ka gima ne wawacho nonyisa ni in gi show dala. To show midhigo dalano kapok igoye tadwa ni tem inena mondi. Manyiso ni idhi dhi ir Wuda Chulo Disemba? Koro onego bed ni aidho gari 23rd, 24th kachopo gokinyi an kode. Koro kachopo 25th eka wadhi e show no. Manyiso ilosi kapok i perform? Nikech koro king'iyo korwa ng'eni king'iyo ji mang'eny ohero yedhe kono. Tie kijana ma yando nowuok bonde iluongo ni Us. Us ni nyocha ginego. Ne en wuod Kanera. Nonege. Ma momiyo nyaka sama loso kodi ni jonyuol pod odagi wach thum. Gikona ni thum ibro go ndiyo to ka kinyi wuok awuoka ma koro jogi neno ni pek ni to jogi bro simi. Ibro tho. Kona nyiso mama ni ng'eni gimoro sami gombo timo. Kata gari kigombo timo kik idhi nyiewo gari ni neno ni gari ni bro mi accident. Ka Nyasaye nopango ni gari ne mabro negi to bro negi. Kana nyisa ni ansama dhi e thum ok ang'e ni ng'ane bro nega. An ang'iyo ni ati tich moro ma kata ng'ato koneno koni awuod ng'ane ni nochako kama te sani odhi kama. Komane kaka anatime. Nyiso ni in bende nyaka koro protect yourself, imanyo kaka at least ijikinga. Koro mari kanyalo duoki chien. E thum kae kapok achako thum asebedo gi paro mang'eny. Last time kane ubet ka kane upenjo ga papa tiwach pete. Nawinjo koko ni en pete nobedo go e klas 8. Ema noyude pete. To nokoni ng'ama gombo ng'e adiera mar pete ne omanye oko matent. Apani mane kaka nowache. Koro pete ni dine beni wanyalo ng'e kumikwanye kata kumigole. To dine beni wanyalo bet gadier ni pete ni kirwako to en gima nyalo konyi. Apandi koro waserwake. To penjo machielo manadoga penjra king'iyo sani industry ka joangla mang'eny. Kisani dhano fwenyo ni thum ing'eni tich ber gi tiji mitiyo. Ming'eni kar kan monego be achulo ng'ane. Koro na penjra ni thum kaponi jothumbe gi tete orwako ringni. Namba achiel mabro bet ni koro en king cha en ng'a. Mano na penjo osiepna moro. Ma diere no chuna osiepna no Google namba e Facebook. Kano Google namba e Facebook jogo wuonde ni gin Illuminati. Kano loso gi jogo kone ni mondo mi ichop kuma wantie. Tie pesa manyaka igol mar registration. Koro kano kota koni gini ka en gira mar adier to wabewe watemie. Hapana watemo ma jogo kwalo wasiling 4,000. Nigi wuondu ni mar registration. Koro ng'eni ng'acha koro 2,000 to gikoni 2,000 moro no akane unyiewo credit moro gi M-Pesa. Koro message pod ok nya duogo. Wawa wugi jakadar. Hello. Yonge nyeka. Dongan gi malo kumwago e gathum. Manyo paking. Manyo paking. Manyo paking date. Sawa anta malo kar thum ka. Mano jakadala wuod koni ubiro ka. Koro gima asebedo ka chanda momiyo na temo timo gik ailago. Machan nuoro pesa to onge gima noyudo. Onge gima noyudo. Niso ni dwaro ring.
Na nikech nakunga bedo pinya koni ka ringni ema konyowa e thum ka. Nakoni ka ringni ema nyalo konyowa thum ka. To wabe we wamanye. Koro wato no wamanye motamo wayudo. To sani kiyudo ng'at ma legit mami ring ma legit. Manyalo koni jok mosemiya chelari ade. Inyalo timo nang'o? Kono mari gisani ng'eni chunya nitie go thum. Mako akonega kata osiepena ni agomboga nagoye makata ka tek taninde lo. Kech kata king'iyo life band mara kadhi goye, agoye ga malit kabisa. Mane omiyo king'iyo wende na wer miwinja koni mar ngima masani no. Ngima masani no sama were ga nitie chiemo na were kamoro ma pi wang'o chwer ma ng'ato biro penja ni to migo miyago sani nang'o miwere malit ni kamano. Chuna kone ni king'iyo ngima masani tek. To mondo mi ibed dhano nyaka ibed gang'o? Pesa. To pesa ni kionge go ineni ka taka. Ambe onjena ngima masani. Roki ng'iyo ngima masani chakre kama. Chagan urisura nyango magwanga jakambare yaye. Kawuno we akoni osiepe na masani engima masani nyadundo gini chandaga. Kawuno winja koni wendo gini chandaga osiepena. Samore nwang'o lando nyako wino bende chandiga. Mama oh. Ani jakambare winja koni. Samoro chunya gombo nyiewo gari shemeji onge nikech ang'o. Samoro chunya gombo nyiewo gari shemeji onge nikech ang'o. Winja penji wendo nyako wino ani ngima masani. Jakambare ngima masani. Ani kam samori onge go. Ngima masani. Amagwanga winja konu. Ani nyiri masani winja konu. Sami dwaro hero ng'ato wek range. Sami dwaro hero ng'ato wek ng'iyo pesa na. Kawuna koni jakambare pesa biro mos. Akoni jakambare pesa biro mos. Gima chandi no magwanga rita pimni. Ano bongo were ngima masani. Ngima hata kama nilifanya dhambi. Amagwanga kama nilifanya dhambi. Naomba leo baba nisamehe. Naomba baba nisamehe. Anatena mama nisamehe. Winjo kendo feelings ochako maki bwana. Ya wadaka matendo feelings chako maki bwana. Yende maki feelings kaki makoro yeah. Otherwise sani ngi manager koso iudi achiel kachiel. Koro sani ng'ama dwaro iudi, ng'ama dwa miyi tich. Sani ng'ama dwa miya tich ng'enyne tiyo ga gi contact mara. Kech king'iyo manager mane an go neno Mluya. To Mluya mane an go kana chako thum natiyo gi gige. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadho e kodgi. Hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Kuna mtu anasema ati mimi si agency. Ati mimi ni mkubwa sana, mimi si agency. Mimi si agency, ulinisa?
mondo yudi skiza tune mar Gen Z mawach kod Mr. Mbalamwezi. D-Star, aboro achiel star, 936 hash. Unajua nini mwaka yangu? Mi si agency. Sitaki hiyo mchezo bwana. Tumeni usikai agency. To set Gen Z by Mr. Mbalamwezi as your skiza tune, dial *811 star 936 hash. Tulizaliwa na wewe. Unajua quit. Sitaki hiyo mchezo bwana, mimi ni Gen Z 001. Yesu tunaenda maandamano mapema. Si agency. Oteni usinikod LTN Luo Trending Nation. Atiyo gi gige kijana machielo mana wuok e banda neni. Nodhi omiye fitina momaya gik moko. Koro kanomaya nochopo gani kadhi gocho ta haya. Kicha be no kadwani ni koro nomaya gik moko na chung. Koro kadhi gocho ta haya. Koro gisani gima nyalo koni manager to pod aonge go. Yine mapode ibedo contacted. Lakini gisani nitie Uda Sembo moluonga go thum dala no. Kanogo na simu no kona ni kijana winjo mondi dhano kona ni bere life band. Tunakona ni gima chanda pod aonge kaka chung motegno. Nyocho nyisa ni kibiro dala. Tie tije madhi miya dek. Tok tije go adwa ni wadhi wanyiew keyboard. To nyisa ni tok nyiew keyboard ateri mbita. Adwa ni dhi go thum mbita koma tieno. Okay. Koro anyocha nyisa ni biro kabiro gima chunya gombe en thum, lakini kayudo yo minyalo konya go be sawa. Nitie gima okwanya ya kama okapenji gin gik mokare juoki makayole niendi ka msani ogocho ni be nyalo gombo e connect koso bo bedo mana mari kendi kaka jomoko tim ng'e jomoko kudwa ne geshare juoga. Kora juoga ma kayole ni ngata madware kata magombo nene nyalo gocho na haidho nyisa ni warom kwaseromo atere nyaka ire kon ni an mae ng'amoko konya. Kendo gima miyo kanyal luor mar tero ng'ato ire. Kech dongen ng'ama bero okonya mondo miya benda ng'era. Ng'ama chielo cha badwa no kony mondo ng'e. Kech gima chando wa thum ka ineno jo thumbe madongo gi. Thumbe madongo gi nyalo gone simi kone ni akwamo tanja thum man upcoming. Onge jathum mabro winji. To ka kinyo neno kidhi go thum moro maber. Iwinjo ko chako koni kijana manogolo thum ni kijana ni kama neno ko chako manyi. King'yo an kana chako thum na kuonga gocho no dongo swag. Kana gocho no dongo swag no dagi winja. Udongo. Udongo mangang. Kana gocho ne na gocho ne to kungo penja ni to ang'o migombo. No kona niya. Sani to koro ng'en wasepango tije ma sani space okinyal yo. Okinyal yo. Kona duoga jaso gi. Musa ni mwelo. Odong kubiro ticket na go VIP kan. Isiem ne. Koro bang'e agocho ne Bongisa magone gawayan. Kone Bongisa to adwa na go thum. Kini nitie gik ma pod cha. Bongisa kona ni nyalo ga biro kuma wagoche. To iginene. Ipimo sama poko dongo chako thum cha. Twami onjo ga mati. Nanyiso Bongisa ni gima kamano mondo mi timbre okoyo. Koyot nikech sama go thum. Hane won thum. An mapango tich. Ing'eni onge right mar pango gimoro ka anakia. Kicha bende before achak gimoro nyaka kunga pang tija. Bang'e okona niya thum mondo mi chope ng'eri yot oko yot, lakini en gimoro en gatemo. Koro bang'e kamane kaka nwaloso matin kamano. Ma tija keyboard masana tiyo ga keyboard iluongo ni solo. Okay. Gigeni mitiyo go podi haya koso in gi meki. Koro king'iyo sani
gik matiyo ge thum drum set gin meka Drum set isenyiewo bwana to ng'amo mi pesa bwana ma drum set. Koro drum set kaka nwanyiewo drum set ne gin kama. Ka nwadhi tich kawa chulwa nikech king'iyo natiyo tij ariyo. Tiena go thum odiochieng' kama tiyo bakery. Itedo tedo KDF ginigi. KDF. Bwana ni bire LTN mokitingo KDF bwana. Dokikelo KDF kato jineno ni jambo ni tedo KDF. Koro ng'eni masani noko pangne maber. Pod wapango nikech adwa na bia duogi. Okay. Koro bang'e adhi anyiewo Pioneer. Ema nachakogo. Mos adoga nyiewo drum achiel. Koro ng'eni ka nayudo pesa anyiewo gi mana ir ng'ato. Kona ni kaka nitie kijana mano nega bigo ka iluongo ni Jeff Udalego. Jeff Udalego. Ene mogona ga drums. Koro en mano nega bi kode ka but achiel ariyo adek omake momiyo kwa biro but next time ka biro tadhi biro kode. By next week be nyalo yudi kisegolo thumbe nigi mondo kibiro to jogo dio subscribe YouTube mari ngene kibiro ka ende yudo ka at least onego bed ni kia ka to ji follow ye achiel ariyo adek. Koro ng'eni gima timbre thumbe kaka nyocha dhi record thumbe ariyo. Thumbe na record Ngwasi. To nonyisa ni ka thumbe go osebedo addict to dhi gochona tadhi ire. Koro en ma pod arito simbe mabende ko leo to adhi manyo thuolo mondo adoga ne tawinje ni to bet nade. Right. Koro kasedok ire next time kabiro kore kanyalo konia osedhi kama kata pod en kama. Right. Gisane ani mana penji adwa ni bende ing'i kamera kaya chaendo ja kamera miye mondo mi iwu gi jopiny kone ni in sani maro magine ma iluongo ni Maya Donge upcoming kongi maybe yo moro minyalo gombo ni gi support go kaya chaendo ni kamera kanyo kongi maler bwana in wuoda semba adwa ni wuoyo motegno kechi dongin bandli by the way inyalo ndika bonza kora be Tidi ni mana kuanga gocho ni ngano mari adwa ni bed manager na kana indala. Oh ani mini gocho na ni idwa na bed manager. An wiya weyo ma inyalo nindo to mang'eny iketo mana. Ni kacha konja. Koro gima adwa na nyis jopiny an kaka Oriso Uda Nyango Magwanga. Oriso Uda Nyango Magwanga. Gima chunya gombo en go thum. Mama gogi poka goe kaka gombo. Lakini gima nyalo nyiso jothumbe wa madongo be. Wan kaka upcoming. Ber ka upcoming kineno ko wuok maber kata odhi ogo thum moro maber. Nikech wang'e maber ni sani jothumbe wa madongo gi gito gi peko kwenya chopo kuomgi. King'iyo ng'ato kaka an ok dabukra ni koro adwa na ywara gi Prince Inda, ywara gi Musa Jakadala gin. Musa Jakadala gin gi jok mokwongo nwa thum. Iwinjo? Ko Edwan gitima. Okay, wache dia bwana gimwa dwaro an kaka upcoming. Kata an kaka upcoming kech ng'en gimi dwaro be ng'ato kuro. Koro ng'eni an kaka upcoming gima chunya nyalo gombo mokwongo. Maki yudo jathum maduong'. Koro yudo jathum maduong' e mbele nene pap. Koro ni wach achiel ne jathum maduong'. Gima nyalo kuonga nyis jathum maduong'. Wach mokwongo. Go kode kolabo. Mane gima dwaro mokwongo. Duondi nyaromo kuma jathum maduong' gini goche di. Koro ing'eni wanyisi gima timbre. King'iyo ng'ato kaka Papati. Papati kano dhi record were studio. Ing'eni gima nomiyo kuongo uso Papati. Dong no dhi record we to we namba ne kucha. Fred Jakadong kobiro no gochone. Kona ni awinjo ki record we to omora. Adwa ni wago kodi collab. Koro ing'eni sami dhi gocho gi jathum maduong' kik ing'eni ng'ane cha pekna. Koro an ok anyal ywara kode. En we ogo mare cha kotieko we ni time. Ibende goga mari ming'echa. Jopiny kang'one ni ng'ane ni ogolo collab gi Odongo Swag. Kijana ni to biro nade. Chako chopo kuom jogi. Koro ing'eni mane kaka imedo ng'e? Kaka imedo ng'e. Collab minyalo gombo. Koro collab manyalo gombo. Kata gik moko matindo kapo ni an gi lit moro anyalo luongo jothumbe wetena be gibiro wabet kamoro achiel. To aneno ni akage ka wanya timo nang'o. Right.
Tieknwa gi gik marach matimore thum ka mok digomb ni imbende tem ka chieng' moro ichopo ibedo jathum maduong'. Marach ma mano to osetimore marach mok ichak igomb kendo ni. Koro king'iyo thum ka nitie changamoto. Gimomiyo en gi changamoto. King'iyo jothumbe wa masani madongo gi. Ng'eny gi anga sharp coming. Mano mokwongo. Gi anga sharp coming nade. King'iyo kata miso tuang ka nogolo wero kacha malit ni en ka nodhi e thum nokong'e ni thum irwakore ring. Kichak ing'iyo an kaka oriso an kabire thum kwara go thum to korwakore ring. Koro ring ni ng'ene ring sama ng'ato oserwako iwinjo ni kia nokwal nyota ng'ane. Samoro igombo ni mondo idhi maber tineno ka gigi dok mana chien. Koro iyudo ka ng'eny jothumbe ng'eny lakini yudo jathum ma koro chunga ma en serious ni koro dwano go thum kama ok yot. Kech iyudo ka odhi chako thum ni ka ng'ane ne winjo ni awuok kamae onege. Jothumbe mang'eny masani osetho. Bwana watieko gini bwana. Kor jogo kuma giyudie. Kor jogo kuma giyudie bwana. Koro ne ng'ata magombo nena kata magombo mondo ng'ama koro gombo neno wude simbo kata magombo luonga mondo agone thum. An adak Kariobangi South. Namba na mar simo aweka ne ng'ata manyalo gombo manya. Wachnegi wan wanyalo lalo namba simo. Wachne. Koro namba na mar simo en 07 125 464 00 07 125 464 00. Ne ng'ama gombo neno riso magwanga nyalo gocho na kanyo. Erokamano. Nyakora mogi kaka winjo kanyo no endo maniluongo ni Oriso Wuda Nyango Magwanga. Oriso Wuda Nyango Magwanga. Nyinge kende oromo one line mar weri. Ngeni mano kichaka Oriso Wuda Nyango Magwanga. Kori medo mono matin. Timoso mari tisegolo thum. Nyakora mogi ne wan ka indigo Oriso. Iwinjo kako wacho kanyo no endo. Inyalo manye kuonde mopogore. Wago erokamano ahinya ma pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopande nyanyolela. Omedo wachako rom kendo next time podano mari nasho mari chieno jamono mbele. Chiene mineno to mbele mingo. We Emingondo book. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gatwa bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyikwa Ramogi ma iluongo ni Basil Ojijo, CEO, founder, creative director mar Makoteko Look, the fashion line. I watch Luo Trending Nation. Luo Trending Nation by Omari Nash. Kai kama iyude dieri makende inyenyo elela. Eruru kamana. Kauna bere bebina tutinanya tia sembe mulevo bere timanade. Mondi udisikiza tuni mar mili nyara sembo mogo koda miso thuango. D-Star, aboro auchiel nono star, ang'wen na chela auchiel hash. Ingena eri maradieri
Magima nene chwanya kodi Manono gina biro ng'eyo Tuset milinyara simbo bayamiso thwangu asiwasikiza tune. Dial *860 416 hash. Katome mane chwanyoha Baby made mewea Kata tuma biro weyo Oteni usinikode LTN Luo Trending Nation.